Wadhi kaunti ma Bomet kama kweth Rowere mawuok e kaunti ma Bomet kwa jotend piny William Ruto mondo yier joma tindo kaka jotend migepe thuolo ma pod odong'. Gilero ni joma tindo ni kod tekruok mar tiyo ne jo Kenya kendo ma biro tieko ng'ur ma joma tindo nigo ni kara ma joma tindo sebedo ka ywak ni weyo gi oko elemo mag piny owacho kinde ka kinde. Ginyiso jatend piny mondo owal achiel kuom rowere ma pacho kaka jatend migawo mar tuke kod weche ojende ka dwaro mar joma tindo nyalo chopo kare. Among the 9 ambayo imebaki kuna Ministry of Youth and Sports ambayo tunaomba rais na tunatarajia rais kwamba is going to appoint a youth. Na tukisema a youth is someone under 35 years. Because you don't want to see a case whereby tunasema a youth and it's someone above 40. So tunaomba rais consider more youths in your cabinet. And most of the operations that are running in the ministries need people with energy, need people who are exposed, people who know technology. And even you see how this, even the current, even what's happening now, even this Gen Z, how it started. It's something that started online. Meaning there is a need to use technology to address more